Nyakwa Ramogi ajwang' odiochieng' ma kawuono wuoth okele kaunti ma Kisumu, kamoro ni Kapunja. Kawuono an gi japith miluongo ni Steve Kamwamu Sande. Odiochieng' ma kawuono wawuoyo kit pith mar gwen mag layers, kata kihero gwen mamiyo wa tong'. Kamoro amora ma intie janeno mara, yiena mondo akaw kinde mar rwaki e chenro ni kaka pile, luonga na Lori nyaka Black machiegni. Karibu Kamsa Poultry. Erokamano ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Angima. An be antie. Wapango safar kawuono wachopo. Karibu sana. Wapidho gwen. Abro teri wane gwen. To kapok wadonjo to nyaka irwak kabut. Okay. For biosecurity. Then kwa bro donjo to wabro lao tiendwa e footbath kanyo. Konyo gi disinfection. Yes. Aya, karibu. Daher ni fulrinwa inyiswa nyingi kuma wantie gi makawuono watimo. Erokamano. An nyinga Steve Kamwamu Sande. Ane mana chako ohala mar Kamsa Poultry ni. Ne wachake e higa mar 2014. Koro kwa rom December to wan gi higni 12 ka wapidho gwen. Erokamano ahinya. Mijing'o mane manodonjo ni mineno ni ber mondo idonj e pith mar gwen? Kana tieko university to nondika atiyo for 5 years. Lakini nanga gi chuny mar ohala kata chon kata kana ane university natimo ohala matindo tindo. Koro kane romo higa mar around 2012 to nadwani mondo adonje ohala manyalo loko ngima mar ji. Koro naneno ka agriculture being the sector maduong' mating'o economy mar pinywa ka Kenya ka. Naneno ka mano avenue achiel manyalo donjo. Koro na ang'iyo kuonde mang'eny manyalo time e agriculture, sectors mang'eny. Lakini gwen gi ema naneno ka ne yot na mondo adonje. Koro nang'iyo ni en gimoro manyalo konyo gi golo chiemo, nyalo ndiko ji, miyo ji tich, to bende wanyalo puonjo joma moko bende mondo ng'e time e kor gweng' kaendi. Erokamano ahinya. Nikech iwacho ni ma kit pith misetimo higni 12 sani. Gin ber magi kata ang'o minya wacho ni higni 12 misebede ohala ni isefwenyo ne ng'at ma samoro pok nochako. Sani ng'eni in gi experience. Iwacho ni ndalo mana chako cha samoro nen kama kama, to gi kinde ni anya nyisi ni kama kama. Pith mar gwen ni ober kabisa. Ntiere designs mopogore ma ng'ato nyalo time. To wan sani watiyo gi the cage system. It is the most expensive system. Tiere moro ma iketo randa e dier ot, waluongo ni deep litter. En relatively cheaper. Beche ni piny matin. Lakini kwa ng'iyo sectors mag agriculture mang'eny, wawacho ni gwen is ema yot donje, nikech ok odwar capital mang'eny mondo ichake. Number 2, gwen ber nikech kisekalo 5 months magidongo cha, ten gima mi yuto pile ka pile. Koro wawacho ni cash flows ge beyo. Koro other than that, to kagiti kendo gin ring'o minyalo chin. Koro biashara mar gwen ni ober nikech yuto ne en yuto mapile, to chake bende yote ofuku. Okidwar capital mang'eny mondo ichake. Koro mage the main benefits mag poultry. Kani chako safar ni mar pidho gwen gi, iwacho ga ni maybe starting capital ni chako nang'o, okenge inyatero wa okenge mani chako. Koro abende kana chako abego kana puonjora, ne pok apitho before. Koro natimo makosa matindo tindo ma ji tet bende timo. Nikech the first 4 years natimo kienyeji. My first gwen mokwongo mana pidho
na anyiewe kor gweng' nyithi gwen matindo tindo, gwen 20. Ma achiel kende manodongo monyuol. Ng'enygi notho. To mano makosa ma ji mang'eny timo, nikech seche michoko gwen e kor gweng' to iyudo ni ikawo gwen manigi tuoche mopogore opogore, then ibiro iriwogi kumoro achiel. Koro tuo go biro landore ei gwen go, mang'enygi biro tho. Gwen michoko e kor gweng' gi iyudo ka vaccination gi ok long'o. Gwen mwachoko e kor gweng' gi bende iyudo ka history gi ok ong'ere malong'o. Tie gimoro mwaluongo ni breed mar gweno. Onego bed ni wang'eyo breed, nikech breed ka breed nigi gima gibere. Tiere breed mabere ring'o, tiere mabere e tong'. To kata tong' kanyo bende giyombore. Kata ring'o kanyo ntiere madongo piyo moingo jowetegi. Especially kidwa time kaka ohala. Ibiro dwaro madhi piyo. Koro mage mistakes manatimo. Koro kanapidho magi to githo, koro nachako timo research mondo apuonjra ang'e ni makosa ni kure. Ema nafwenye hatching. Ni ntiere jok matimo hatching to gimiyi gwen ma bende osethiedhi, ma breed gi ong'ere. To kendo kidwaro gwen namba fulani to gimiyi namba mitimo midwaro no. Koro mane kaka nachako. Koro bang' kanyo to nanyiewo gwen 100 to nayudo thuondi karibu 30 gi siche karibu 30. Koro mage manonyuolo na tong'. Koro kananeno ka tong' owuok e 30 go, to koro gombo mar medo nomedore. Koro asebedo ga kamana kamedo gwen kamano nyaka sani. Daher ng'eyo ni safari gi jo bank mar Equity nyaka sani osebedo nang'o? E biashara ni ang'iso ga ji ni wan ok wan jo pith, wan jo ohala. En mani koro pith, ohala wanie ei pith. Ntiere pogruok, nikech ki prioritize bedo ja pith to iwe korka ohala to loso pesa nyalo tami e biashara. Koro inyalo pidho gwen maber to loke pesa bedo tabu, iyudo ka farm iloro. Koro gik mane wan nwapuonjore mokwongo en ni kidwa bedo ja biashara to nyaka bed ni iyawo account, to kiuso to pesa iketo e account. Koro iloso account no, kochopo kumoro ma imoko kata idwaro pesa mondo itim expansion, to bank koro nyalo ng'iyo statements gi kaka chalo, to ginyalo miyi loan. Knowledge no kin godo to koro ichako chon. Kaka wan nwachako gi Equity in the year 2020. Yeah, as a company. Before, nan gi Equity account e nyinga wuon kaka Steve. Koro mar Kamsa Poultry to nwayawo 2020. Koro since then, wasewuotho gi Equity nyaka kawuono. Ma tong' mondo wausi, watimo delivery. Watero ne customer wa tong' e dhot gi, e dhouti gi, ka en duka, kata ka en hotel, kata ka en watimo delivery. Koro gari mwatimo godo delivery no en pickup. Jo Equity ema no miya loan mar pickup no. Other than that, gise miya loan bende mar working capital mwanyiewo godo chiemb gwen. Kata ma wanyiewo godo keje seche ma wadwa medo gwen. Koro mane wuoth mwasebedo godo gi Equity. Erokamano. Inyanyisowa ni gin joma roko ji kochopo sa chudo koso winjruok kuwinjoru maber to do giteri mochayo? Equity kaka wasewuotho maber. Corona notimore ka wan gi Equity, ma kane wa explain situation manitiere to negi understand. Biashara wani bende nigi cycles. Tie ndalo ma gweno ti monego bed ni koro ikelo machielo. Koro ka nachako niyudo ka ne an ga gi gaps, nikech ne pod an gi ot achiel. Koro ka giti to nyaka arit dweche moko kanyo, eko kama kelo manyien ochak nyuol kendo.
Koro Equity nwayudo ka na explain negi mano to gi understand kendo gimiyi grace period moro kanyo matin manyaka ichaki i-recover. Koro anya wacho ni ok girok ji. Yeah. Koro e farm ka indi wan gi ute adek. Ute adek gi bedo manage gi ji ariyo, each house ot ka ot ng'ata ji ariyo ma ng'iyo gwen mane iye kanyo. Then overall wan gi farm manager ma bende koro konya ng'iyo jok ma koro rito ute gwen go. Yeah. Koro farm manager wa iluongo ni Martin Owino. Yeah. Yeah. Kara kapok itera ire, daher ni maybe nitie ng'ama biro neno chenro ni to dwan manyi ni kata tudre kodi, nyalo konyowa gi contact kata email address kata social media kaka in kaka wuon Kamsa. Other than Pith ni, abende akonyo jopur mamoko mani interested e wach gwen gi e set up their farm. Koro wan gi gimoro molongo ni set up consultancy. Mano be watimo. Koro ka ng'ato dwa set up a similar farm, wanyalo konye mondo kiko team mistakes ma wan ne wasetimo before. Koro ginyalo benefit from experience mo wasebedo godo. Yeah. Namba na mar simo en 0725 164 189. 0725 164 189. Koro mae Martin en e farm manager ma Kamsa Poultry. Martin ben, ingima maber. Erokamano, nyisa ni tich tire ka idich maber. Tich tire maber. Erokamano. Aya. Koro Martin bro pimo ni gik mwatimo kae. Yeah. Sawa mbe wache. Erokamano. Koro nyalo nyisa ni iye kae un gi gwen adi? Kae te. E odni wan gi gwen 5,000. Yes. So modho mar pi luore gi kaka weather chal. Sama liet ng'eny, iyudo ka gimodho pi mang'eny. Kaka sani, gimodho lita 1,200 e odiochieng'. To chiemo wamiyogi chiemo didek odiochieng'. Sa 12 okinyi, mano feeding mokwongo. Mar ariyo watimo sa 4, then mogik kitimo sa 9 odhiambo. Erokamano ahinya. Iwachoga ni samoro nitie ng'ama gombo pidho gwen. Inyalo nyisa ni odiochiengi kawaida chalo ga nade? Chakre okinyi nyaka odhiambo. Koro Kamsa Poultry kae ji chako chiewo sa 11:30. Gimitimo mokwongo en wuotho ei ot, ing'iyo ka be gwen chal gi chal nade, ngima gi chal nade, kapok chak migi chiemo. Koro jok ma kaka odni nitie ji 3 mochung'ne. Ng'ama ochung'ne miyo gwen chiemo, ng'ama ochung'ne golo waste. Koro giwuotho around, ging'iyo kaka gwen chal kapok gichako miyogi chiemo. Then gimiyogi chiemo koromo sa 12, then dhoudi giloro te mondo gibed gi kwe ka gichiemo. Kik bed gi disturbance moro amora. Manyiso ni sama koko nitie gwen ok chiem. Ok gichiem, to kok gichiemo maber, manyiso ni odiochieng'no gidhi ng'ado tong' ma ok gidhi nyuol maber. Koro ok gihero kok ahinya. Ere kaka un uwegi ufwenyo ka gweno tuo
to ka dipo ni uyudo ni nitie achiel kuom gi matuo, utimo nang'o? Nitie kumoro muketo thenge ma ukano gie kata uketo gie, koso ka gweno to tiwewe gi jomoko e cage kanyo? Mokwongo wan gi gik moketi mwang'iyo ka gweno tuo. Namba achiel, gweno matuo ka jowetgi chiemo en mobedo koninda ninda. Namba ariyo, gweno matuo iboyudo ka en okomodh pi. Koro sama imiyo gi chiemo cha, tineno ka jowetegi laro chiemo, lakini aeto ninda ninda. Koro gweno machal kamano en igole kuom jowetegi, iterogi kama waluongo na isolation unit, ma gwen matuo te imiyo rit makende. Imiyo gi chiemo, imiyo gi yath, kendo ing'iyo gi kopogore gi jomoko gi. To oketgi kono mondo tuono kik landre ne jowete. Erokamano. Gwen mantie kagi, akia ka umiyo gi chanjo, to ka dipo ni imiyo gi ka girom nade? Chanjo mokwongo imiyo gi ga e hatchery, ma en Marex. Koro wan chanjo mwatimo en ga mar ariyo, ma en day 5. Mwamiyo gi iluongo ni Newcastle. Then wamiyo gi gumboro. Then bang' gumboro, ichak inuoyo gi Newcastle mar pi. Bang' Newcastle, ichuoyo gi Coryza. Ma vaccine mwatiyogo en Corimune 7K. Then bang' ka oseketgi e cage kama, chanjo mimiyo gi en bang' dweche 3 ma en Newcastle kod gi IB. Afwenyo ni gin very attentive, maka giwinjo duon to gite gichung' gimanyo ng'ama wuoyo. Ka ikelo gi ka gitindo, to jok mochako rito gi ka gitindo no ema bedo kodgi nyaka point ma igolo gi oko. Koro ging'eyo jok ma ging'iyo ge ot kama ka ng'ama wendo donjo, tiyudo ka gigo koko to kendo giwe chiemo. Nitie jok ma giseng'iyo go, ma jok ma welo ging'eyo. Nyako Ramogi Ajwang', watieko kidieny mokwongo. Wadwa kawo dakika moko machuok, wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima, kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kawa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo e kidieny mar ariyo janeno marwa kaka wuono adwa na par ni antie kaunti ma Kisumu mano thurwa antie kamoro ni kapuonjo dichieng' ma kawuono wawuoye kit pith mag gwen mag layers. Layers wacho ni layers gin gwen ma bende thothgi ipidho gi nikech tong' ma gimiyowa. Wadwa ng'eyo ni kit chiemo mane maber kipidho gwen. Gwen onego bed ni chiemo didi odiochieng'. To kopogore gi mano, seche mage maber bende mimiyo gwen pi. Magi te wadwa nono kendo wang'eyo e chenro mar jumani machiegni kendo. Chiemo unuwegi golo kanye kata ung'iewo chiemo kure to gitiyo gi chiemo marom nade? Wawach ni e juma achiel. Gisani to pok wachako loso chiembwa giwegi. Chiemo mwamiyo gi wanyiewo. Odiochieng' watiyo gi gunia 10, manyiso ne juma watiyo gi gunde 70. Gin ang'o ma in iwuon kata jou mantie kae utemo timo maka samoro chiro nigi flooding kata market ji mang'eny nitiere to ji mang'eny kelo tong', unu yudo ka uno kuwinyru? Namba 1, nyaki maintain customers gi. Nikech sama chiro ber, yudo ka jomoko ringo ga dhi kuom customers moko nikech bei oseidho. Giweyo customers gi machon. To wan customers wan ma wan go e mwamiyo tong' pile pile. Koro sama bei olor to wan kodgi, sama bei oidho to wan kodgi. Koro yudo ka ginyiewo tong'wa pile pile kendo yudo ka tong'wa ok nindi. Erokamano ahinya. To nikech aneno ka structure kata kit ot mantie kae owe nafas mabende oko luar piny kata the waste luar piny. Waste gi unuwegi utimo gi nang'o? Utero negi jomoko koso utiyo kodgi nang'o? Waste gi igolo gi pile ka pile godhiambo. Nikech gokinyi waweyo gwen chiemo kwe mare. Kosegol gi wan gi kar moteng miketo gie. Ma namba 1, kaka jirani moluorowa wamiyo gi nono ka ndalo mar puro chopo. Then joma oko wauso negi. Nitie jok ma nyiewo dhi tiyo go e puothegi, nitie jok ma nyiewo maloso go black soldier fly. Erokamano ahinya. Ne ng'at ma koko chako pidho gwen, mokwongo aneno ka dhogi gi biks gi nitie mamoko ong'adi koso wang' ka ina mae aneno ka mae ong'adi. Ang'o mi ng'ado gi? Mokwongo ing'ado gi nikech yudo ka moko chamo ga jowetene. Koro kong'ad dhogi ni konyo gi prevent gimiluongo ni cannibalism, chamo jowetegi. Then mar ariyo i prevent gimiluongo ni egg pecking. Yudo ka jomoko kosenyuolo tong' to gichamo tong' gini. Koro dhogi kong'adi to konyo mano. Ang'o miyo ni uyiero kit ot aina ni? Na mokwongo ot aina ni konyowa gimiluongo ni aeration. Nikech gweno ben gin kaka dhano, gidwaro hewa ma fresh. Then namba 2, structure machal kamae konyowa avoid gimiluongo ni contamination. Nikech yudo ka chiemo kako ketnigi no oler, waste magi ok dhiye, tong' kwa kwanyo, wakwanyo tong' maler. Miyudo koko oriwore gi waste mag gwen gi. Ne jal ma samoro gombo donje pith mar gwen, gin ang'o sie ma ng'at madwa chako kit pith aina ni onego bedgo e pache kapok ochako kata? Kapok ichako pith mar gwen ni, namba 1, nyaki ing'e mae puonjri ni gwen gi ichako pidhgi nade. Namba 2, nyaki ing'e kama inyadhi yudo chiemb gwen maber. Namba 3, nyaki bed gi ng'ama nigi knowledge mar gwen. Nikech iyudo ka jomoko chaka to lakini odiochieng' moro achiel ka tuo goye to gwendege otho, yudo o lose hope mar pidho gwen. Gin arita mage ma ng'ato nyaka tem sie mondo oyud ni gweno ok otuore? Nikech sama gweno tuore to japith kata ng'ano ma bende ni ohala no dhi yudo lal. Namba 1 en gima waluongo ni biosecurity.
mano e gima duong' ahinya ahinya, nikech kiketo mano mbele tiyudo ka samoro idhi kumoro to kiduogo to kibed disinfected. Kidonjo e ot ni to samoro iting'o tuo moro ibirogo ikelo ne gwendi. Namba 2 be chiemo mimiyo gwen olose nade, olose e yo mane. Iyudo ka samoro chiemo mimiyo gwendi ni bende nigi tuo e iye, kata iyudo ka jomoko bende yudo kata ka chiemo pi odhiye to bang' ndalo mang'eny kikibiro timiyo gwen. Koro mage gik ma introduce tuo kuom gwen. Gin challenges mage kata midhiero kata pek mage ma in iwuon kaka ng'ama osebedo ka deal gi gwen inya wacho ni iseyudo, to ang'o mitemo timo mondo challenges gi kata midhiero gi odok chien? Mokwongo midhiero ma waseyudo maduong' ne kane gwen tindo no watimo brooding, ne ajali otimore mane guok odonjo to odhi onego gwen nyithindo 1,200. Koro mane momiyo king'iyo ute gi te tidhi neno ko ogo waya mesh. Namba 2, sate waloro dhoudi. Then machielo minyalo yudo en kaka ndalo ma chieng' rieny ahinya iyudo ka koth onge. Koro iyudo ka chandruok mag pi bedoe. Koro gima watimo ni wanyiewo tanks mang'eny mag stock pi kaka sani sama koth chwen. Then manyalo wacho lakini ok wang'eny go en kuo. Iyudo ka samoro gwendi okwal lakini mano pok waneno ahinya. Production kata gwen ma wan godo gi kabet onego gimi tong' dweche kata higni adi? Kuom ka gichako nyuol onego ginyuol dweche 18 ka gimi tong' maber. Nyaka farmers mopogore, moko gologi ka production ochopo 70, moko gologi ka production ochopo 60. Lakini ka ginyuol maber onego bed ni ginyuol ni for dweche 18. Ber mage siesie ma in iwuon kaka japith inyalo wacho ni iseyudo e kinde misebedo kipidho gwen gi? Namba 1 manyalo wacho en ni faida ma gwen kelo. Then namba 2 en ni kaka imedo pidhogi e kaka imedo bedo gi knowledge mar pidho gwen. Erokamano ahinya. Wach moro amora ne janeno odiochieng' ma kawuono ni? Joneno anya wacho ni wadonjuru e pur mar pith mar gwen kendo en gi faida mang'eny. Kik wabed gi luoro ni wanyalo chako pith to wayudo asara nikech tuo, seche moko bech tong' rach, seche moko bech chiemo bendo idho. Mago to gik matimore, lakini pith mar gwen nigi faida mang'eny. Koro ma wadwa donje ni waluongo ni isolation unit, manyiso ni sama gweno tuo ok kike gi mamoko ka, nitie kuma olosnegi ma gin gibede thenge. Gweno moro amora matuo ikele iye kae. Wadonj wang'iyane ni to ochalo nade. Matu, koro iwacho ni kae kuma osiptal siesie. Koro kae ema wakete gwen mwagole main ot kocha wakelo kama tuo, kendo kae imiyo gi arita makende. Ma ok nyal modho pi, imiyo pi gi syringe, kendo pi gini okete glucose mondo mi gi naji mar chango pi. Koro mosechango kae igolo kendo iduoko e ot kocha. Koro gibedo monitored bang' ndalo marom nade mondo ifweny ni koro to dhi maber? Bang' ndalo 2 kende osenego bed ni onyiso sign mar chango, kendo iyudo ka seche moko osechung' kendo chiemo kende. Manyiso ni thothgi mantie kae tuo mane mahinyogi ahinya? Sana mang'eny kae gi iyudo ka be ok gin tuo ahinya, iyudo ka gin gi ol mar chung' e keji, kendo iyudo ka kosekelgi kae bang' ndalo 2
kendo gichung' achung'a. Kata inyalo yudo ka moko iyudo ka tiendgi notur kendo kokelgi kae nikech ok ginyal chung' e keji, koro ikelogi kae mondo mi gichiem. Achiel kuom bende ing'eyo ma daher ni ing'e e wi gwen en niya, bende ing'eyo ni gweno samo nindo to leko? Mar ariyo, iwacho ni gwen neno rangi kata kalas mopogore moloyo kata dhano giwegi. Mar adek, iwacho niya, gweno luokore kende sama otugo ma en e buru to ni to timo ang'owa, oluokore. Mago te kawuono ne wapuonjore chenro mar pur gohala. Gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed gi giko. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoyo kit pith mag gwen magolo tong' kata kihero layers. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600, kata inyalo oronwa email kitiyo gi email address marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke, kata inyalo yudo e mbui. Wan gi page mar TikTok, wan gi page mar Facebook Pur gi Ohala, kata na wuon inyalo yude e mbui kaka Alori Nyaka Black. Ka ruoth oyie, wachak warom juma majin kaka pile, ungana Lori Nyaka Black. To gi kawuono ni adwa na pari ni antie county ma Kisumu, kamoro ni Kapuonja. Nyaka sani oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur gi Ohala, donji e viewsasa.com.